Agone Nyasaye erokamano moloso thuoloni kod kinde mar mondo mi awuo kod janeno mar Lolwe TV. Moloyo ni kamoro amora ma intiere, chunya ogone Nyasaye erokamano. To ne chunya gombo mondo mi miya dakika ni matin mondo mi ibed piny kamoro amora ma intiere mar mondo mi wawuo e wach mar Nyasaye kuom dakika matin. Kaka nasewacho, an e jatich kodu Jaote Joseph. Awuod Odanga, awuod Kano Kabonyo, ang'at mowar, ahero Yesu. Adhi dhi e muma matin. Muma madhi somo kawuono wuok e jong'ad bura 16 matindo 6. Muma mar Nyasaye wacho niya, omiyo Delila nowacho ne Samson niya, yie yie inyisa kuma tekoni malichni aye. Wagone Nyasaye erokamano, Ruodh ruodhi, Nyasache loyo, Nyasache yuoro, Nyasaye mar muma. Iloso thuoloni kod kinde odiechieng' ma jaber mondo mondo mi walami kendo wagoni ni erokamano. Jehova yie mondo mi gwedhna dhako moro kod dichuo ma nitiere kamoro amora. Timnwa kamano kuom yie kod ng'wononi mochwere e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amina. Agone Nyasaye erokamano nikech Jehova ni en Nyasaye ma jang'wono. Jehova ni oselosa mar mondo mi awuoye kuom weche matek. Chunya gombo mondo mi awuoye kuom weche matek kuom dakika mathin kod dhako moro kod dichuo. Ne ng'at ma winja kamoro amora ma initiere. Chunya ne gombo mar mondo mi iwinjie muma masomo kod sani. Ne nitiere dhako moro mane iluongo ni Delila. Ne en dhako mane itiyo godo. Kendo nouse kachiel kod pesa mang'eny, nonyiewe kod pesa mang'eny. Muma ne puonjowa ni en dhako mane jaber ahinya. Dhakoni nokawe kendo notere ne jal moro miluongo ni Janasiri niluongo ni Samson wuod Manoa. Wuoye kod ng'at moro ma chunye nyo osegombo mondo mi ondhogi jatich Nyasaye. Wuoye kod ng'at moro ma samoro osekelo weche matek e dala kama odake. Ng'e ni nitiere weche moko matek ma kata kidakie e dala, samoro en dala maduong', dala ma gini nitiere, eka inyalo po ka dhako moro odonjo e dier dalani. En dhako manyalo thuwo dala tung' to tung'. Agone Nyasaye erokamano muma wuoyo ni en ng'at mandhoga. Eka nitiere dhako manyalo ketho ne dichuo ot. Muma wuoyo ni en jal mandhoga. Eka nitiere gima nyalo ketho ne jotich Nyasaye gima ber manyo gin godo. Muma wacho ni en ng'at mandhoga, ng'at marach. Muma wuoyo kuom Dhako miluongo ni Delila notemo ondho Samson kowuoyo kod Samson wuod Manoa. Nowachone maber ni, "Yaye osiepa, yie mondo mi inyisa kuma tekoni ma in godo malich ni aye." Nitiere jok tich Nyasaye moko mane Jehova nomiyo teko. Ne gitiyo ne Jehova maber kendo gik madongo ne timore e ngimagi. Kendo kata ka nolamo ne oganda magi jotich Nyasaye, oganda ne chango. We awuoye kuom nyiego marach manyalo miyo ng'ato dwaro dhako moro maber mondo mi odhi okethne godo jatich Nyasaye gima ber ma jotich Nyasaye oseyudo. Wuoye kod jachien marach mar Delila manyalo mako dhako to nyalo mako dichuo. En jachien ma kodonjo kata e dala to inyalo po kojawo dala kendo dala ni oketho. En jachien ma kodonjo e kanisa to inyalo po kowuok kanisa ne bi kanisa ni odong' duk. Awinjo ka Jehova chuna mondo mi awuoye kod dhako moro kawuono. Kuom jachien marach miluongo ni Delila. En chuny marach mar nyiego inyalo po kodhi omako ng'ato. Samoro chunyi marach ni nyo omako jirani. Po ka gik mabeyo ma nyo timore e ngimani nyo neno godo nyiego. Samoro nyo neno ka in kaachiel kod dhako maber. Pok eko po ka chuny ma nyiego mar Delila nyo donjo ne ngimane. Okoni ng'ane to nyaka ketho ne dhako maber ma nyo en godo. Samoro nyo en wuod owadu nyo obiro kaachiel kod dhako maber nyo odonjo godo e pacho. Ipo ka in ng'at ma dalelo donjo kuome chunyi mar minyiego. Kibukori ikawo chi wadu isamo kaachiel kod weche madongo. Wiyi bende owile ni Nyasaye nyalo waro ng'ato kata ka ng'ato nene ng'at ma jakuo. Wiyi bende owile ni Nyasaye nyalo waro ng'ato kata ka nene ng'at ma jajuok. Wiyi bende owil ni kaka ng'ato dongo bende kaka timbege medo lokore. Chunya gombo mondo mi awuoye kod dhako moro mawinjo ka ngimane ok ni maber. Chunya gombo mondo mi awuoye gi dichwo moro mawinjo ka maisane ok dhi maber. Winjo ka ngimane no okethore, ngimane osegiki e kor ot. Gik matimore e ngimane owinjo ka gigi ojoge. Samoro e dala kama notede ne en dala maber kendo noneno ka seche modonjo ne en dhako maber. Nochako nyuol kendo nonyuolo nyithindo mabeyo. Seche mane nyithindogi ne dongo kendo ne gisomo, nowinjo koparo gik mabeyo e ngimane okoni nyathina ma iluongo ni Dan ni. Onyalo wacho ni nyathina miluongo ni Joseph ni to chieng' moro kotieko sikul to nobedie pilot. Winjo kokoni ae nyako manyuolo ni to chieng' moro kotieko sikul to nobedie polis. Kata kamano nopango gik mabeyo ne nyithinde. Eka nitiere ng'at marach miluongo ni jasigu. Seche mipango to jasigu bende dipo ka jasigu bende ne pango kodi. Agone Nyasaye erokamano manyalo winja kod sani. Agone Nyasaye erokamano manyalo winja kod sani. Winjo ka yalo Yesu kuom ne rudhi joki moyie kuom ngima. Eka ipo ka nyithindo manyiny molo maber kendo nyi pango godo gik mabeyo. Nyithindogi ka gik e klas 7, klas 8 tipo ka sikundegi kethore. Nitiere ng'ama nyo oneno nyiego kaachiel kod nyithindi. Nitiere jal ma nyo oneno nyiego kaachiel kod nyithindo. Ok ang'eyo ni in kama nade, ok ang'eyo ni in kama nade. Samoro in dhako ma nyo oketho nyithinde kama intiere. Iwinjo kaka wuon ayalo Yesu kuom mana rudhe joki moyie. Luonge na gonya ng'at manyalo gonyo weche matek. Onyalo gonyo dala ma nokethore ma gik moko nokethore. Kata bed mana ni nyithind sikul nosetamo to Jehova wacho niya, nitiere geno kendo monyalo reso godo dalano kendo nyalo reso godo nyithindi. Jehova wacho ni kata bed ni maishani nosekethore kendo. Jaulo wacho ni nitiere geno kawuono kawuono dichiel. Nitie teko ma Jehova biro chango godo dhako moro ma samoro nosenene nyiego. None kogero ot maber. None konyiewo dhiang' moro maber. None konyiewo diel moro maber. Eka ipo ka nyiego nochakore. Gik mane timore e ngimani nojogi. Ipo ka diek mane inyiewo maber diek tho athoa kendo gidere kendgi. Agone Nyasaye erokamano Jehova manyalo timo gik madongo. Ipo ka dhiang' mane inyiewo maber dhiang'ni ka nyuol to nyathine tho. Kang'e ni winja nade kama intiere. Ng'at moseketh gige kata nye pidho cham maber seche ma cham nowuok e lo eka nitiere ng'at ma dhoge rach ma nyowuotho mos kadhi e puothi owuoro puodho Kiny kiwuok ni dhi puro, in kod tuo onding', pok ibetie lo nyaka sani nikech nyo owuor puodho. Agone Nyasaye erokamano. Adhi somo kodi Muma. Jong'ad bura 16 matindo 15 wacho kama. Bang'e Delila nochako penje niya, Ang'o momiyo iwuonda? Ang'o momiyo iwuonda ni ihera, to chutho ok ihera? Kose, kose iwuonda? Isewuonda nyadidek to pok inyisa. kuma tekoni ae. Nodudo, nodudo, nodudo nyadi mang'eny nyaka Samson nonyise kuma tekone ne nitie. Agone Nyasaye erokamano. Nitiere ng'at mosedudo. Osebiro dwaro kuma takruok mari nitie. Gigi oseketho ne jonabiwa mang'eny. Muma nyisa ni jotelo mang'eny osetho nikech mon. Muma puonja ni joote mang'eny gisepodho nikech mondowa. Awinjo ka Jehova chuna kod wache ni mondo mi awuoye kuom jachiende marach miluongo ni Delila. Inyalo po ka jachiende nyalo mako dala moro. Inyalo po ka jachiende nyalo mako dichuo moro. We mondo mi awuoye kod dhako moro sani mawinjo ka ode nosekethore nikech nyawadgi. We mondo mi awuoye kod dhako moro sani mawinjo ka ode osekethore nikech dhako wadgi. We mondo mi awuoye kod dichuo moro ma dhako moro osekethone ode. Buwinjo ka ode okethore, ode liel mach. Agone Nyasaye erokamano. Jalo mabiro konyo dhako moro kod dichuo sani. We awuoyo kod jamasira mawinjo ka ngimane osekethore. Owinjo ka kata kawuono ne oparo kama oaye odakie, oparo kuma nowuokie, oneno kodak kende, obet kama obete mos. Samoro nopango ode, ode nokethore nikech dhako wadgi. Iwinjo kaka ma en nitiere, osiko ywak okinyi kod otieno. Samoro dhakoni noneno ne nyiego, samoro dhakoni nodhi ne kajuoga, samoro dhakoni noketho ode. Agone Nyasaye erokamano. Jehova mabiro konyo dhako moro sani. Jehova biro konyo dichuo moro ma ngimane nitiere kama rach. Jehova biro konyo dhako moro ma ngimane nitiere kama rach. Ne wuoyo kuom ng'at ma nyiego oseketho ode. Ng'at ma ngimane nokethore nikech nyiego. Awinjo ka chunya gombo mondo alamie Nyasaye kod dhako moro ma ode nokethore. Owinjo ka ode nokethore nikech nyiego. Ma samoro Delila nosekethone kanisa. Nitiere kanisni moko ma Delila noketho. Nitiere ute moko ma Delila oseketho. Nitiere osiptandewa moko ma Delila oseketho. Nitiere kata jok moko ma dhako osekethonegi tich. Iluonge ni jachien marach mar Delila. Jachien nobiro e pinywa ka. Odwaro dhako moro. To kane jachien ni osedonjo ei dhakoni, to otemo matek mondo mi oketh gima ber mane nitiere e ngima mar ng'atno. Samoro nyo itiyo kama ber, seche ma nyi itiyo maber, e kipo ka jachien odonjo. Samoro nyo in jaote maber manyo nyalo lamo e piny mangima. Samoro nyo in jaote manyo nyalo golo bilo. Seche ma nyi itiyo ne Jehova, piny duto te nyo paki. Oganda mang'eny nochako kod nyingi. Eka nitiere ng'at marach miluongo ni Delila manyalo mako jaote jatich Nyasaye bodwany botiek tekone. Iwinjo nade kama intiere? We awuo kuom jachien marach moseketho nyaka kanisniwa. Jachien ni oseketho nyaka mier mang'eny, bi mier opodho boumore chuth. Eka wawuo kuom gima iluongo niya, gima nondiki. Ondiki e Fweny abich niya, nitiere rangach moro manolor matek. We awuoyo kuom rangach manolor. Samoro in e dichuo moro, samoro in e dhako moro maber, samoro rangau nolor. Gik ma nondiki e ng'eu, gin e gik matimore. Samoro kata diwuok ni idhi dwaro tich, gik midhi dwaro ok iyudi. Kata ber mana ni mako pesa to pesa ok moki e lweti. Ok ang'e ni winja nade. Nondik ni wuod ng'ane kata obed mana nosomo. Kata bed mana notiyo tije madongo machalo nade. To obiro tiyo to pesa ge moyudo. Pesa gi biro lalie kong'o te. Samoro nondik ni pesa gi kiyudo. Pesa gi biro lalie chode te. Chieng' mar Delila. En gima nondiki. Ma kata kiwuotho tiwacho ni ng'ane to jachode. Kata kiwuotho tiwacho ni ng'ane to jakong'o. Yalo Yesu komanda. Jalo manyalo golo kuong'o manondiki. Jalo manyalo golo kalatasi mawuyo. Ondiki e Muma e Zakaria 5 ni kalatas ma wuyo e kor yamo. Nitie gima nyalo wuyo kod ngima mar dhano. Inyalo po ka in dhako maber. Ipo ka jachien odonjo e ngimani. Samoro gin jochiende mag chode. Samoro gin jochiende mag tedo to we dichuo. Itedo to ok inyal bet e ngimani, e odi ok inyal dak. Itedo tiwuok, itedo tiwuok. En kuong' mondike Zakaria 5 ni kalatas moban ma wuyo e kor polo. Nitiere gima nyalo wuyo kod ng'ato mamiyo tiendi ok nyal chuo piny bende ok inyal bedo ka dichuo. Kata ibedo dichuo to kiny ikendi to rucha ikendi. Agone Nyasaye erokamano. Ok ang'e ni winja nade. Gima nyalo huyo kod dhano. Inyalo po. In kod ohala maber. Seche mane ichako ohandini, gini ne dhi maber. Nineno ka gigi ne dhi maber. Eka ng'at marach nobiro. Ng'ani samoro notiyo ani. Samoro inyalo po ka Delila nobiro. Lila nochamo pesa duto. Nipo ka gik mane iparo. Samoro ni iparo niya. Higa ni korumo to ager plot. Ipo ka gigi nosedhi bolal. Jachien owuoyo kaachiel kod pesani. Ok ang'e ni winja nade kama intiere. Ayalo Yesu kuom mana ruodh joki moyie. Agonya manyalo gonyo gik matek. Obedo ni gin gik mane otwe. Obedo ni nodhini ka juoga. Obedo ni dhako notwe. Obedo ni dhako nokunyi buru jok motho. Bowacho maber niya, yaye pesa ng'ane to ok anowuog oko. Abiro chamo pesa ng'ane duto te. Wuo kod jal moro. Ma samoro dhako osemayo pesa bodong' kode lwete lilo. Dhakono osechamo dukane bidu korumo te. Wuoyo kode dichuo moro ma samoro nosechamo dhako boketho gige dhako te. Nitiere chuo moko bende machamo mon kendo gitieko te. Agone Nyasaye erokamano. Jal manyalo duogo geno. Ng'eni samoro ngimani nokethore ma kama ne intiere. Isiko ywak okinyi kod otieno. Ing'iyo mbele kama idhiye. Ing'iyo chien kama iaye. Ipo ka thoye minene wang'i. Gik matimore e ngimani ojogi. Koni pesa na manyageno. Koni duka na manyageno. Duka ni koro oserumo. Tielo dichuo manyose maya. Wacho ni tielo dhako manyose maya. Pok ing'iyo dalau. Pok kata ot ionge godo. Agone Nyasaye erokamano. Ok ang'e ni winja nade kama intiere. Nitiere geno kawuono. Nitie gima iluongo ni geno. Ma kata ber mane pesa nyo oserumo e lweti ta. Bidong' nono. Bichichi nyo okethore e lweti. Mi nyithindo nyo okethore e ngimani. Jehova wacho ni nitiere geno. Ma ka iduogo ir Yesu, to Jehova nyaka timni maber. Agone Nyasaye erokamano. Jehova mabiro reso dhako moro. Winji, adhi yudo somo e Jeremia 5. Wiye malo wacho niya, richo mag jo Jerusalem, richo mag jo Jerusalem kod jo Juda. Muma ne wuoyo kuom richo mag jo Jerusalem kod jo Juda. Muma wuon wacho niya, Un jo Jerusalem, wuothuru e yore mag dalau kendo e chirni mond e chirni modong'. Une ka nitiere ng'at achiel makare mohero adier, kuyudo to Ruoth Nyasaye nowene jodalano richogi. Agone Nyasaye erokamano. Muma mar Jeremia wuoyo kawacho niya, richo mag jo-Jerusalem kod mag jo-Juda. Eka Muma mar Nyasaye wuoyo kawacho niya, wuothuru e dalau kendo uwuoth e chirni. Ka uyudo ng'at mohero Jehova kendo morito chikene, to ugone Nyasaye erokamano nikech dalano nogwedhi. Ok ang'e ni winja nade. Jehova wacho niya, abiro gwedho dala moro kawuono. Abiro gwedho dichuo moro sani mawinjo ka ngimane osekethore, winjo ka gik matimore e ngimane ojoge, chunye gombo mondo dalane ogwedhi sani. Chunye gombo mar mondo ngimane ma jachien oseketho mondo mi oduog kendo. Chunye gombo ni gik mane okethore kata bed ni nokawgi bokunygi e bwo lowo kata bed ni notergi ka juoga. Jehova wacho ni kawuono wan kod jal man kod geno biro timore dhako moro sani. Jehova biro timore dichwo moro mawinjo ka ngimane osekethore. Jehova biro timore dhako moro winjo ka ngimane osekethore. Kata bed mana ni noteri ka juoga, bed mana ni noteri e bwo pi, nolami kaachiel kod tong', kata bed mana ni nolami gi jochiende. Jehova wacho ni kawuono ni nitiere geno kawuono. Jehova biro gwedho ot moro, Jehova biro gwedho dala moro mane osekethore kendo. Jehova biro duogo tich moro mane osekethore kendo. Ok ang'e ni winjo nade kuma intiere. Jehova wacho niya, ka iduogo ira to an bende anaduog iri kata bed mana ni isekethori. Jehova wacho kata ibed jadolo mar Nyasaye madipo ka jachien mar Delila nokwalo bingi mane nokethore. Muma mar Jehova puonjowa ka iduogo ir Yesu seche mane Samson noduogo ir Yesu owacho ne Jehova asebedo ng'at marach e nyimi asetimo gik ma ok owinjore wuora yie mondo iduogna tekona nyadichiel Seche ma Samson nolamo Jehova, eka yie wiye noti. Seche mane Samson nolamo Nyasaye, eka yie wiye noti. Wiyo kuom jal moro ma samoro geno noserumone. Samoro ne en jatich Nyasaye, winjo ka geno norumone, winjo ka tekruok mane en godo, winjo ka tekruok ni noselalane. Samoro ne en dada manowar, winjo ka geno mane en godo, winjo ka geno ni noselalane. Jehova kata Muma puonjowa ni tekruok mar Nyasaye Noluor kuom Samson wuod Manoa. Mi kata bed mana niya, notwe matek kod nyoroche. Nomiyo nochung' motegno e siro mag ot. Bino yudo teko kendo. Mi nonego jo-Filistian alufe. Kata bed mana ni ngimani nosekethore, ma ngimani ni kuma rach, iwinjo dhako kod sani, iwinjo dichuo kod sani, kata bed mana ni dalano osekethore, kata bed mana ni nyithindi nokethore, kata bed mana ni tich nokethore, winjo ka muma mar Jehova wacho niya, duog yie ira kod sani. Winjo ka muma mar Jehova wacho niya, ka iduogo ira kod sani, obedo ni en ang'o manokethore e lweti, anaduog sani. Ok ang'e ni winja nade kama intie. Adwaro mondo mi go chongi piny kama intie. Chak wuoyo kod Jehova. Wach ne Nyasaye kuom gik matek manade midwaro e ngimani. Wuo kod Nyasaye kiwacho ne Jehova. Nyasaye chunya dwaro mar mondo mi duogna tekona mane imiya kendo. Jehova chunya dwaro mar mondo mi achak alami kendo. Jehova chunya dwaro mar mondo mi kedna kuom aduiga. Wuo kod Nyasaye. Jehova chunya dwaro mar mondo mi duogna chuora kendo. Jehova chunya dwaro mar mondo mi losi oda kendo. Jehova chunya dwaro mar mondo mi konye nyithinda kendo. Kata bed mane sikul nosekethore, kata bed ang'o mane osetimore e ngimane, wuo kod Jehova kiwacho niya, Nyasaye chunya dwaro sani mar mondo mi duogna ohanda kendo. Jehova chunya dwaro sani mar mondo mi duogna ohanda kendo. Wuo kod Nyasaye kama intiere. Agone Nyasaye erokamano. Jehova ma jang'wono. Nyasaye ma nigi teko. Isewinjore kod sani mar mondo mi timne dhako moro maber. Isewinjore kod sani japuonj mar mondo mi timne dichwo moro maber. Jehova chunya osegoni erokamano. Gwedhie miyo moro sani manie kitanda mar midekre. Jehova gwedhie miyo moro sani mosekethore nikech nyiego. Jehova yie mondo mi gwedha dichwo moro ma nyiego osekethone tijege. Jehova yie mondo mi gwedhe janabi moro ma Delila osekethone ne tich mar lemo. Nyasaye ma jang'wono yie mondo mi umwa kendo chielwa kaachiel kod rembi onogo e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amina. Kaka asewacho an jatich kodu jaote Joseph awuod Odanga. Ajakano Kabonya Jakowiti, ang'at mowar. Ahero Yesu. Alemo e bwo gwedhe Roho neno, e bwo Cardinal Daudi wuod Jesse. Moloyo ni chunya ne gombo ne Nyasaye mondo omi ogwedhie pastors duto mag ogwedhe Roho neno kaachiel kod jodolo duto mag ogwedhe Roho neno kamoro amora ma ginitiere. To moloyo ne Nyasaye mondo ogwedhna mamana Jennifer Odanga kod Apostle Cornelio ka entiere dala mar Kisumo. Nyasaye mondo omi ogwedhna joga duto mane omiya godo kaka min Adhiambo kaachiel kod min Ref, mama Ticha kaachiel kod Nyauyoma kaachiel kod oganda duto te ma Jehova omiya. Nyasaye ogwedhowa, kanisa mar ogwedhero neno kamoro amora ma entie kaachiel kod jodalawa duto mag Kowiti. Nyasaye mondo omi ogwedhna jatich Nyasaye Otieno Chief ka nitiere dala mar Kadete. Nyasaye mondo omi ogwedhna habari bende to moloyo ne Nyasach polo kod piny. Ogwedhie e dalawa kaachiel kod jogweng'wa duto. Kamano mondo mi watine Nyasaye kuom ndalo duto. Ka dipo ni inyalo dwara to nambana en ma 0723 93 30 69 anwoyo 0723 93 30 69. Nambana machielo en 0715 66 81 42. Anwoyo 07 15 66 81 42. Nambana mar Airtel kinyalo dwaro en 01 kendo 01 93 30. Anwoye 01 kendo 01 93 30 69. Chunya ne gombo ni Nyasaye ma jang'wono mondo mi ogwedhna jawinjo. Mak mana ni samoro abedo ga modich kaka chieng' Jumapil. Inyalo gochona godhiambo nikech samoro ka e studio to inyalo po ka adhi e kanisa. Koro inyalo gochona sechego to inyalo dok kadich. To chunya ne gombo ni mondo mi atudra kod ng'ato ang'ata ma chunye gombo mar mondo mi alam kode Nyasaye. Nyasaye ma jang'wono mondo mi ogwedhna iyi. Warom odiochieng' machielo nikech ng'wono Nyasaye. Amina. Wechena gi timbe.